Ronjana weche mag tuke ni tim mar rugby mar piny Samoa gi mar jotugo manie bwo higni 20 osedonje pacho kae ndiye motelo ne tuke mag laro osimbo mar piny ngima. Timno norwaki gi mor e paw ndeke ma Jomo Kenyatta motelo ne tukego madhi chakore ngeso tarik 15 dweni. Tim mar Hong Kong kod China ema nokwongo donje pacho kae ndiye. Jopuonj mar tim mar Kenya Curtis Olago wacho ni yawuot Kenya oikore mokalo ne tukego. We fly here long flight. We spend about only 1 day and a half day for travel. So we are here for the tournament, but we are here to play rugby, and we prepare. We look forward for the tournament this Saturday.